bedo jombulu. Kamano. Erokamano kaka oganda mag Luo wang'eyo mana kaka sewacho moko kuom jotelo manitiere kanyo. Mak mana wang'eyo ni ng'ama osebedo kariwo wiji kendo kelo kamoro achiel ema koro onindo ni. En telo machalo nade ma oganda Luo nego maki kochakore kawuono par ni nitiere yiero matindo ma obagi e dwe mar 11 ni monego bed ni timore. En telo machalo nade ma kara lokruok e telo machalo nade monego bedie sani makoro Raila ongeni mondo gimoro amora mabiro timore tok mano ahinya kotenore koda weche mag yiero otimre yo makare. Apani wabeda joma kawase keto mipangilio to waluwe kamano. Tho jakomo wewa ogowa piny e kor apaya. Wuoth ni ne pod bor. Geno ne pod waketo kuome. Ne wan gi geno ni obiro telonwa e kidienje mopogore opogore kod okenge mopogore opogore nyaka wago loka. Ok osebedo kamano. Miyo gik mane osechako wabiro temo mondo walugi kaka gin. Jotelo manigi thuolo mar telonwa otel ka ging'eyo ni gitelo ne joma no otelnegi gi migosi Raila Amolo Odinga kogaiwa mano hero adiera, mano hero kwe, mano hero dongruok kendo mane ok nyal bedo kamoro amora gi jomecho. Koro ka uneno jok ma jomecho to mano ok ng'at migosi Raila Amolo Odinga. Ka uneno joma ok ohero kwe, ka uneno joma timbegi ochochni kata joma corrupt mapururu, to ng'euru ni mago ok joma ne migosi Raila ochungo. To kata kamano ok wanyal ng'eyo kit telo mabiro bedie. Wanyalo mana geno ni jogo mane migosi Raila Odinga otego e yore mag telo biro bedo jotelo makare. Ting'eni ka wacho telo e kind oganda Luo, ok adwa ni gine telo kaka tend siasa kende. Adwa ni wang'i telo moyombo siasa kata mokalo siasa. Ni ka in japuonj to in jatend jopuonj mar NAT kata KUPPET e division ni bed jatelo makare. Ka in jatend kanisa bed jatelo malong'o. Ka in jatelo e dier odi bed jatelo moriere. Mondo eka tendwa malong'o gi duto koriw to miyowa piny maber. Erokamano nyadwar mondo mi ket wachni mogik.